E weche matimore alwora counties makalo e kaunti ma Kisumu en ni jopur niang' e gwenge eko mag Muhoroni koro rito ahinya piny owacho ma pacho kaendi ochakie chenro mar kodesa kembe marego sukari mago eko mag piny owacho kaka yande ne gisesingo. Jakom mar duol mar Kenya National Federation of Sugarcane Farmers bade ma Muhoroni mano ero migosi Charles Anyumba olero ni jopur niang' osebedo ka kalo e pek mathoth kaluwore kod kaka kembego eko ne ok chulgi bang' chiwonegi kata teronegi niang' ma kamago eko. Owacho ni poni kembego eko ochiwnegi private farms to ngima jopur ma kono ero bende biro lokore kendo bedo makare kinde ka kinde. Wan wasethagore ahinya Muhoroni ma leasing ber nikech ng'ama biro tiye biro mondo otiye for some years. Ok inyal miye higni matin ahinya nikech en be odwa ni mondo obi oyude ohala ma kata kokawo higni 20 to mano ber nikech jo Muhoroni to gi jomodak jo Muhoroni, joma tiyo Muhoroni kata jopur kata jo biashara duto depend greatly e wach mar factory. Sirikal nyo otimo maber kuom golo gope ne kambe mag niang' mondo mi kambe gi eki omi ng'ama kawogi ma lease koro nyalo run the companies gi maber. Kambe gi katiyo maber, yuto mag jopiny dhi bedo maber. Timbe mag maundu be dhi dok chien. Wan kod adiera ni thuolo ma sirikal okawo mondo mi gi write off debts ober nikech gowi ema nyo mono factory chulo jotich kendo chulo jopur kendo chulo transporters. Koro sani ka gionge gi gope, wageno ka ginyalo chudo maber. Nitiere jowa moko mosebiro e media kar kanieri kaluongo kata nying jotelo. Nying jotelo, federation ok en political party. We are not in politics. Wan ok watim siasa. Wan wakonyo jopur.